wuok kanye? Aparo ni ne en kasruok. Ok wang'eyo gimomiyo ne gikasore nikech ne pod wan gi nafas maduong' mane ne pod ginyalo bedo ma ging'i ma gitim nonro matut ahinya kuom duoko. Aparo ni kaka wan jopuonj wang'eyo gik monego bed ni timo. Gimoro kapok ichiwo duoko ne to ne gitimre nonro matut kabisa. Koro kapok itimo nonro ne maduong' ma itieke to onego bed ni igolo duoko mare. Kamar skul kende ema japuonj ong'eyo ni nyathi nyalo biro makone ni ka to ne inega to onego bed ni inega. And therefore kata mana kama ne wantiere ni e duoko maduong' mar piny mar the whole country nonego bed no miye nafas maber makoro chochni nok bedie. Mano e kasruok mar nono penj ni nikech nitiere jopuonjre moko ka wawinjo ng'ur mag skunde kanyakla kod jopuonjre moko wacho ni nitie jomoko mawacho ni jopuonjre wa osebedo ka timo maber, gin jogo ma osebedo ka yudo max 400, 440